Doho maduong' ma Eldoret ochiwo thuolo mondo maki Ibrahim Rotich ma en achich maduong' e nek mar jang'we kinda Agnes Tirop kaluwore ni kuom thuolo 3 moluwore Rotich pok ochopo e nyim doho mondo winj bura matude kod nek. Jatend obila e tesend obila ma Eldoret Central James Lenaso olero ne doho ni achijno ok osebedo kagoyo lipot kuome wuok tich ka wuok tich kaka nomiye chik. Dwe mokalo, jal buche Robert Mwananda ne ogolo chik mondo mi omaki Ibrahim Rotich, kata kamano nyaka sani obila manono burano Johnston Sanga koni okia kama Rotich nitie emomiyo pok ochwale e nyim doho. Rotich manowe thuolo gomenda aching' maromo Sh500 nokwedo keth mar nego Tirop ka penjo maduong' en kaka nowe thuolo kata bang' yangore ni en achich maduong' e wi nek mar jang'wech Agnes Tirop. Of some level of laxity by the officers concerned before the court makes any further orders or gives directions on the issue. I grant more time to the DCI in liaison with the OCS to enforce the warrants of arrest issued by this court. In this scenario that we have, I believe the investigating officer ought to have followed up on the matter regarding the issue of compliance with the order, given that the bail that was granted by court was conditional, meaning that there were some conditions that were to be satisfied by the accused person so that he won't be arrested. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo mwaka oyueyo mokwongo e cheno mar miga